Kajiado. Ten County ma Homa Bay ochako chiwo sir ne jopuonjre Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni county oketo tenge $100,000 mibiro pogie wards duto ma Homa Bay kachopuok tich ma juma manyien ma jopuonjre ya skunde. Cheno no geto ahinya jopuonjre manyiri masomgi jarochore kaluwore koda nok mar omenda iye kod keny moewo e kind weche mamoko. Wanga jiwo jopuonjre ma onge nyalo mondo ket maino e somgi kowacho ni somo en mano mar bero ngimagi e higni mabiro. Before schools open on 23rd, we will have issued bursaries to all the wards. The scholarships, the applications will end on 23rd. Again, before these children from ones go to secondary, we will have issued all the scholarships. Tumewaongelesha kwa hii maneno na tutaki Homa Bay ikue juu kwa hii mambo ya teenage pregnancy. So tumeongea na wasichana wetu na tumekubaliana kwamba hao watajichunga kwa soko winjori. Kwamba hao watajichunga mpaka ile wakati ambao watakuwa tayari kwa hii maneno.